Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana e Ramogi TV kae. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e gweng' ma Ndegwe ma bende nitiere ei Gem kaunti no ma Siaya kuma bende wadwaro mondo opuonjwa loso chiemo mopogore opogore. To ma wadwaro chako godo okinyi ma kawuono jatedo marwa bende dhi leronwa ni en ng'a kato onyiso ni to en ang'o ma bende opuonjowa tedo gi okinyi ni machiegni. Erokamano ahinya kuom rwakowa kae. Inyalo mana ulori matin kapok wachako. An iluonga ni Christine Atieno. An a Nyaseme atedo e Gem ka. Wan jo Ugenya lakini. To odiochieng' ma kawuono e chenro mar tedo gi e tedo ka wadwa puonjore tedo bajia. Bajia ji mang'eny ing'e ni ong'e ga bajia moro mar karaya cha. To ma en bajia miloso gi mogo miluongo ni gram. Alafu inyalo medo, ok ochuno lakini inyalo medo mar chapat matin, ngano no matin. Tiketo chumvi, otungu, koro luwore gi kaka idwa ni obed ni o taste. Kitedo mang'eny iketo otungu mang'eny. Kitedo matin iketo otungu matin. Alafu wan gi kae gododo, to ododo ni wanyalo tedo godo bende, ilose maber ming'ade maber. Wan gi dania bende, bende iloso, kiseng'ado gi tiriwo gi kamoro achiel, asto ibiro ruwo gi gi mogo ni. To kiseruwo, to in case ni ionge ododo ni, timanyo spinach. Spinach. Spinach be ber, inyalo tedo go. We wadog chien. Nikech thoth ji ong'eyo ga ni kitedo bajia, abende nasepenji. To rabuon ere? Waru ere? Ngwacho ere? Koro mae, bajia ni en pure, en bajia miloso mana gi alode. Gik alot lilo. Bajia ok wakete e waru. Waru cha en emomiyo iwinjo kawacho kacha mokwongo ni waru en iluongo ni viazi karai. To bajia owuon owuon titedo kaka wadwa tede ni. Manyiso ni bajia oonge kod waru moro amora mikete. En aena ngano galode. Galode. Kaeto ichak isoyo ododo. Ma manyien. Koro ododo ni gimomiyo ber kae en gima kichame sama wasetede dong' ing'e ni ododo be nitie gima oduoko nyaka remo e del. Koro sama iketo ododo kata spinach, mano iloso gima, yani iloso gima kelo gimoro e dendi. To ing'e ni kwatede viazi karai cha kata waru miwacho no, ma en mogo macha en mogo, en te gin carbohydrates. Koro ok konywa ahinya. Emomiyo waneno ni watede kaka watede ni. Mendi koro kelo nutrition, wantiere gi vitamins mang'eny e iye kae. Wan gi vitamins, wan gi calcium e iye kanyo. Gikelo te e del. Mokelo go. Ng'at maonge gi dodo wacho ni oti gi spinach. Kionge alode ariyo go, inyalo gole maonge alot iti gi dania kende. Inyalo tedo gi dania kende gi kitungu. Nikech nitie joma be ok ohero spinach. Nitie ng'ama be samoro ibiro yudo kok ohero dania. Koro kok ihero dania, but dania kelo harufu mamit. Dania ema kelo harufu mamit. But ki ok ihero dodo kata spinach, itedo ateda gi dania gi otungu. Koro otungu bedo mang'eny. To otungu bedo ma ang'ina, ok mar lum. Mae maber. But kiyudo moro cha be sawa to. Mar lum bende nyalo tiyo. Mar lum be nyalo tiyo. But I prefer ga mae. Nikech koro ing'e ni macha green. Ma be green. Koro wadwa gima nyalo keto at least mopogore opogore ei chiemo. Ber, ber. Koro wachako gi kanye? Wadwa chako gi luoko dondo wa gi walos alodwa ne. Waluoke mondi. Waluoke bas owak wadondo wa. Ing'e ni ber dala ilokori aloka idonjo e puodho. Ting'weto ok wanyiepo. Wan wapidho nyaka dania. Maneno ka dania iwacho ni idwaro ang'o? Ng'wech e puodho. Asedhi e puodho, aseomo. Dakika 2 to oseikore okele. Mano e mitne. Ok ithagri to ng'ama wang' ringo dhi e chiro. Wakete aketa kae. Walau sende wane aneno kotimo. Wakete ka. Kato bok oti mang'eny. Sani kaka koth chwe, iwacho ni alot ni Alot otimo lowo. Ok wadwa ni kwa chiemo kata kwa miyo wendo chiemo to omuodo gik moko. Ma chieng' ogoyo motwo. Motwo kru. Nitie kinde ma koro bo ing'e ni obudho e puodho. Lakini koro mokwongo wuok cha. Mit ndi. Mit kata ma mit ahinya. Ji ok ong'eyo Kibiro ang'eya. bang'e ma koro chieng' osegoye to koro gima opogore. Sani ing'e ni be kaka koth chwe, kok iluoke maler to iwinjo mana kichamo lo gi Ichamo kuoyo. lo. Koro alodi bende ing'iyo ni iloso maber, mowuok maber. To be luoke kamano ber. Ing'e ni kiluoko alot kise Kiseng'ado, ng'ado, eh. bigolo tekone. Imaye ndhadhu mar alot cha. In idong' ni koro ichamo mana oboke. Ichamo oboke. Oboke maonge gimoro mokelo e dendi. Mano wan maber. To kwaseluokogi maler, to wadondowa gi. Wadondowa to piyo piyo. Sama iluokono to wachak dondowa magi. Wagolo choke matek gi. Nitie jomoko mawacho ni kigolo chokego, en oneno anena ni ketho alot. Eh, lakini koro ka adwa tede natede kamano. To ka Eh, gima- aginene, gima- ing'ade ang'ada. Lakini ma koro Eh. dhi bedo matek nikech choke gi gi gima wadwa loso to wadwa gima yom ma kata rafuok chamo. Mok thag ng'ato. Ji te chame achama maber. Gol moko mowang' owang' gi. Anyalo keto ka. Keto ka. En ok tede mokwongo. Ah, en wadwa tiyo atiya kode kaka onumuni. Ing'ade ang'ada kama. Obro chiek gi mo. Ochiek ei ngano Ei midhi kete. ngano. Ah, to en dania moloth, eh? Oloth. Oloth maber. Pinywa ni fertile ga. Ang'o kendo mati maber? Gweng'wa ka. Gweng'wa ka opidhe nyanya. Un nyaka gi nyanya? Gweng'wa ni nitie kabich, gweng'wa nitie skuma, alode mag kienyeji gi. Koro gimoro amora wan go, nyaka niang' te. Eh, un full. Wan full ga. Gimidhi manyo kende nochuni kidwaro Eh. ma en mana ring'o ema koro idhi Ring'o ema manyo. koro imanyo gi rech. Rech be sani waneno kopidhnwa machiegni. Oh, nitiere fish pond. Eh, dala ma next. Ah, manyiso ni un sawa. Dania Dania be wadondowa. Aso koro wang'ado. Achiel achiel ite koso? Inyalo mabet bora ni ok wakaw choke madongo go. Inyalo ng'ade kama. Mana kaka iwacho ni ber ni itiyo gi gik ma fresh. Ma fresh. Makelo ne ndhadhu, koro itedo gima mit to Mamit. gik mitiyo godo dog kethone. Koro wanyalo otungu wani be wadwa ni wapoke. Koro kia kanyo. Kwasetimo mano, to koro wang'ado gi. Ing'ado ang'ada ma ok be tindo ahinya, but bora ni ong'adgi. Hachu hachu. Tieko otungu ni. Koro kwaseluokogi maler, Koro mondo ong'adgi. Nyaka ng'adgi. Nikech be ing'e ni king'ade matindo to dania dhi rudore to leaves nego be wadwa ni onen maber e iye kanyo. Ing'e ni ng'enyne ong'e ni chiemo kaka bajia gi, viazi karai, jo town town ema ohero gi. Koro kaka bajia, awach ni ji mang'eny to ok ong'eye. Lose to Ji mang'eny ok ong'eye, to en gima ber ma kinyalo lose, ok kata ni jo town kende. Ka in gi wendi moko migeno, Tiloso negi. Tiloso negi. Kiseloso. Ibede gi pogruok ok ni mandas Ni mandas pile pile gi chapat. Gi chapat ma be ji ong'eyo. Ah, kidhi ka min ng'ane. Eh. Mana mandas. Kitungu ni inyalo ng'ade round. Koro biro luwore gi kaka ihere. But nitie joma ohero kitungu ma round inyalo ng'ade box kaka idware. But bora nong'ade maber. Ibedo dhi gi size mar mar alot kaka ing'ado alot. Aseng'ado gi te, mikono. Kiseng'ade to waruwe ka. Asto ma koro mokwa mane wawacho mar bajia cha. En mogo ni king'iye to ipime gi mar ngano tineno ka En yellow yellow. en yellow yellow. To be kiteste tiwinjo ka nitie ga okemkem moro matin. Nitie taste moro ma en godo. Eh. Ma ka, ka in gi ngano kende Ok ngano kende to ok Nikech bi ma- gole maber. Ineno dong ineno kobiro yellow. Koro sama ang' itede, dong ineno ka gini wadwa tede to onge tong' to onge ang'o. Koro sama watede to ogolo colour moro maber. Obiro yellow, obiro green. Koro colour ne. To ma kwatedogo to chuno ni waket food colour. Ah, emomiyo adwa penji wach food colour nikech aneno ka jomoko koro keto food colour. Sama gimanyo rangi ma maratong' cha, awach ni koro onge mogono, to koro otiyo gi ngano ni to oketo food colour maratong'. Lakini kinyalo yudo mogoni, thothne inya yude kanye? Mostly ibiro mana yude e supermarket. To be ochendo ga. Eh, ochendo mondo Ochendo iyude. malich. Kok iyudo ka supermarket wa ma Siaya gi to dak iyude. Eh, mostly en Kisumu ibiro yude kata Siaya. E dukni madongo Emomiyo dongo. koro kata kigombo ni chame to chando. Warem mane ma, ma wang'eyo cha. Eh, Aya, koro wan kanyo. Kanyo wan ma- kae wadwa mix mokwa gi. Kiseruwe maber, wabo keto chumbi. Chumbi sama iketo, tiende ni idwaro taste. Wabo keto kijike 2 matindo. Asto iruwe maber mi hakikisha ni chumbi no odonjo ei mokwa ni maber. Aya, konya gi bicarbonate be wan go ama baking kin go. Konya gi ojiko no. Asto waketo bicarbonate mondo mi oket kik obed matek. Obed matek ahinya. Koro ng'ato ti gi bicarbonate ok Kata baking. baking, Kata baking. nok wayudo baking, koro mane mane nitie. Koro mane mwatiyogo. Nikech thothne wang'eyo ni kiketo baking to idwa nokuod kaka mandas gi. To ma be kete obedo soft matin. Koro wadwa chako. Wabo kawo kitungu asto waolo e iye ka. Kanyo koro waseole kitungu madhi maber. But aneno ka bakundwa ni tin. Wanyalo loke wakete e besen ni mondo oyud nafas mar alot. To sama iloke no, waket maua ni mondo ochak bedo tayari. Ka wachako tedo to koro wayudo koikore. Bas ka koro odhi kikre maber. Koro waseruwo kitungu. Koro wadwa keto alode wa gi e iye ka. Kineno kong'eny In gini ipuonjori loso kanye? An ba mae ne an ga nyar jatedo. Mamwa ne tedo kabisa. In fact nang'e tedo ka ja klas 3. 3? Nikech kamoro amora mane ka en gi function tikawa. Udhi Koro kode, inyisa in tim ma, jalwedo. An ajalwedo. Tim ma, tim ma. Koro tatimo atima. Kare ikia ni ipuonjri. Eh, koro mama ema nopuonja gigi. Eh. Notedo e gwenge mage? En en ga, ne nutritionist notiyo ga KMTC. But tedo be notedo ateda koyudo ginego eko. Eh, kendo wadak Kisumu. Russian quarters. Eh. E kuonde ma koro ditede. Udhi e functions, aruse. Owada. Gi gik ka welo nitie dala. Washerekea, waloso alosa. To but nahero ahera tedo generally. Nikawo kuom mama. Ibe koro bang'e ma koro mari mokwongo tok kisewuok e lwet mama ma koro iloso chiemo ni mokwongo miwacho ni bas gini aloso maber niloso ang'o? An? Natedo gweno. So mano ne ne gweno gi ring aliya. Ero. Mamwa ne nigi welo. To we yie lwe onyisi ni los gigo. Owacho ni isebet isewuotho koda koro ma e mari. Koro los chiemo no. Mera natedo aliya no. Jochama nochama ma. Niliye. Natedo aliya gi gweno. Moket nyaka mor nyaluo e kando. Ero. Wacha tu. Ei aliya. Koro ka nyimbi kawe, imbe koro iwuotho kitedo e gwenge maber. Koro wakete pi. Matin. Kiruwe to ok ikete mo ginene, ikete mabit ma iluongo ni mayot. Ok mopoto ahinya. Mayot manyiso ni? Yani kik obed ni en thick kaka ochal. Ma watieko go alot ni? Oh, ng'eny. Mano ng'eny. Donge ineno ka nang'isi ni kiruwe do ineno yellow wish mana wacho ni cha. Ineno? Koro sama iruwe kama, ineno koro ko kata kinene tineno ka en gima ber. Kolokore. Ka en yellow maber mok watiyo gi gik moko makelonwa tuoche be. Ing'e ni ji ok ong'e ga ni food colour go ok beyo ahinya. Wamed matin, matin kabisa. Matin kuom Bas. Aneno ka rangi ne ber. Ralum mag alot gi dania miwacho go bero biro. Donge ineno gi. Koro kitungu ni to blend greenness no. Donge ineno? Oloso Yellow gi green. Yellow gi Odonjo green. maber. Odonjo maber kabisa. Koro yellow no en mar mogo. En mar mogo. Tiyo godo. Mano ok en kata ni en yellow ni wakete gimoro. En mana yellow mar mogo. Ngano ni niwacho ni makoro miye omakre. Omed makore. Koro ineno kober. Ma kiseruwe kamano to mano en. Mano en. Oromo. En oromo. Nitie joma ohere gi otungu mang'eny, but koro ok bora ni kitungu ni e iye. To jomoko dwa ga kitungu mang'eny. Ahinya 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 bende bende ing'iyo kaka idaso iye. Iti gi kitungu mar lum no. Nikech be ing'e ni ma ginene ma round ni ober. Ober. Mar lum cha be nitie kaka okelo ga tik moro. En be okelo ga tik moro mamit. But koro dong' ing'e ni dania dhi maye harufu. Nikech dania Oh, dania stronger dhi maye teko mang'eny. But ok orach. Ing'e ni samoro e gweng' kanyo, ama samoro idhi kama kitungu ma round ni dak iyudi. To kiyudo mano, kinde moko ma piny otuo molal. Ma piny otuo molal, to mano tinyalo yudo ka wapidho kata e puothe kuonde gi eki. Koro itiyo atiya kode. Koro watiyo atiya kode. Koro ineno ka moka ni iye oselosore maber. Ah, ler. Kiselose maber. Koro koa ka to en mana lute mo. Walute mo, wabo tiyo gi kijiko. Sama watiyo gi kijiko no, wadwa ni wagole round. Wadwa ni wagole round, owuok round ma shape maber. Kata kiketo ne wende e mesa. Imiyo basil to koro basil moro amora. Koro mowa ni osechiek. Koro wadwa ni ogolnwa shape moro maber. Ilose alosa maber kamae. Koro ero in gi kijiko. Ilose alosa gi lweti? Gi lweta nikech koro waonge gik ma jo town nigo ka. Wang' walose alosa gi lweta. Ama be chalo mana kaka iloso iginene drop scones. Sorry. Temo lose mondo greens gi wuog maber. Mondo olosne sura. Sura round ma jaber. Bajia be ok wuog ga round, ibiro yudo ka en gi funny funny shape. Nikech gik manie iye gi. Eh, ok dhi yiene. Sorry. Pole, kik iwang'. Kiselose, ber ga gi juice mang'ich. Kata chai. Kata chai. Sama ia tich iol. To ma. Mano E ema nyithindo be ichako go. yudo gimopogore. Iwacho ni kawuono aduogo gi ma. To mama kawuono iloso nwang'o? Eh, to kawuono to adwa mana ni alosnu bajia mondo ucham. Neno ok obi golo shape mana kaka anyisi cha. Ibiro yudo ka en gi shape ma funny funny. Ogolo shape ne ma bajia. Eh. Ogolo mare ma bajia. Ing'e ni sani nitie kaka ilwero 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 mine. Ni wakia tedo. Eh, ni kata gima yot ka mandas, udhu panguru ka min mandas okinyi e chiro e center. Eh, ng'at ng'ato go kapu ne odwa ting'o mandas otero ji dhi metho. Ji metho. To wang'e tedo to wawe aweya owada. Wawe aweya owada. Kaka mae ok en gima okawo thuolo mathoth. Ah, ok okaw ga thuolo mang'eny. Kiselose, en mana ni koro ing'e ni ka in kata e hotel madongo, gweng' ka to koro ka ang' inyiso ng'ato ni iusne to ok obi yie gi pesa midwaro. Ging'iyo gima ipimone gi siling', siling' 10. To ka koro idwa nyise ni achiel no ten. Madhi abi kona abi aloke. Eh, bi wakonyre matin. Chien waketo ne gine piny. Akia ni iwinjo harufu mokelono. Awinje, awinje. Mana kaka iwacho ni bedo gi dania iye. Sana sana awinjo harufu mar dania. Mar dania do. Koro odum mamit. Koro abed ka. Koro koseloko colour no. Ah, to owuok maber. Oneno maber. Kabisa. Kata kikete e mesa to in be chunyi gombo chamo. Kapo ni iuse, kata jok ma use, aneno ka giuso achiel achiel kama. Siling adi? Abich abich? Abich. Piny be tinde tek kaka be ujisonwa gi bilu ni. To wabo kawo kata 10. 10. Eh. Dong' mano tinde en nikech Gima ober go lakini en ni en gima ichamo yieng'. En gima ichamo yieng'. Ma kisemadhe kata gi chai, tiyieng' ayieng'a Imedo gi chuth. chai, imedo gi soti moro kata olemo, bas, in sawa. Harufu be, iwacho ni kaka omedo chiek e kaka harufu neno. Kaka omedo golo harufu. Mamit. Mamit kabisa. Mamit. Koro iwacho ni en ok kase, kikase to iyudo ka iye. Koro ichamo ngano manumu. Mach be ok iket mang'eny, nikech dhi miyo toke lokre piyo to iye to To iye ok dong'. ochiek. Magi ne wahero ka nyithindo. Magi michako go. Giikore anya koro gologi. Golgi agola. Mae brown ne, en koro ok rit obed brown moro mar mandas cha. En en kamano. Owada ero wapuonjre. Kik wadhi wagore noma, wagore dusla. Ni aloso ni bajia. Kare iloso viazi karai. Koro mae original bajia. Mae original bajia. Sana sana ibiro Bajia en chiemb jo coast. Waswahili. Waswahili. Koro wating'e aduoge e mesa. Wabo keto mowa ni piny, dakika achiel wabo tieko teto no bang'e. Anya kete san koni. Nyalo kete san. Mano bajia wa. Mano koro bajia wa waseloso. Koro bajia, mana kaka nawache. Kisekete kanyo maber, timanyo juice moro mang'ich. Mang'ich ti. Koro luwore gi juice mihero, nitie joma ohero pineapple, jomoko ohero mango mihero no. To jomoko be mok ohero juice go, madho amadha chae. Madho amadha gi chae. Eh. Gimoro amora minya madhe godo. Gima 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 omoroga mana kaka olose ni en ni en aena chiemo kien. En chiemo. En gir metho. En aena chiemo. Mago te dhi kode maber. Eh. Koro dong' wanya ng'iye ane wayud ane to iye chalo nade. Wang'e uru, kik wachak wadog mondo wakuod wiwa ni yo aloso bajia titiyo gi rabuon. Macha viazi karai ma bende aparo e chenro machien ne wasepuonjore kaka iloso viazi karai. Kawuono e wang'eyo kaka iloso bajia. Modong' en ni koro wachiem. Wasetedo koro chopo kar chiemo. Chiemo. Madhi. Agoni karibu. Mondo wabile wawinj ane. Gima morago. Iwinjo kaka oradore. Oradore. Iwinje nade? Koro ineno gima nawacho. King'iyo iye, King'iyo iye be, ineno kaka chal. Mogo cha ok idhi nene kata ni en mogo. Odhi mobedo maber. Ineno kaka otungu koro emomiyo nang'isi. O blend the green mane ni kacha. Koro ok en ratong' kende, green nie iye, kitungu no bende nitie. Kaeto ndhadhu go duto te. Kichame to ibiro winjo taste mar alod ododo, ibiro winjo dania, ibiro winjo otungu. Koro mago te. To ne joma oluoro alot, kik iwinj ni iwinjo taste mar ododo ni koro omit. Omit kabisa. Mana kaka nowachi, inyalo tiyo gi spinach, inyalo tiyo gi spinach kilose, inyalo tiyo gi ododo bende. Obedo owuok mamit. Madhe ber. Ahero be kaka iye chal. Ineno iye. Yom winjo koyom. Nyathi moluoro chiemo cha. Cham mandas. Iting'e ang'eya ni. Iselose maber. Erokamano ahinya Madhi. Wachni mogik minya weyogo joneno ka watieko. Gima anyalo wacho ne joneno ni kata mana e gweng' kae, ing'e ni ikawo ga ni mon mana e gweng' ok ong'e tedo. Wang'e tedo to tedo be kitedo nyaka wapuonjre gik mopogore opogore. To sama itedo be, ted gimoro ming'e ni onyalo kelo gimoro e dendi. Kik wated ateda ni koro an akawo chiemo atedo. Emomiyo iwinjo kawacho ni kik waher viazi karai ahinya. Nikech en aena mogo. En aena mogo. Koro mae the original bajia. Ema wati godo kendo walose. Erokamano, erokamano maduong'. Kanyo bende ema watieko godo chenrwani mano mar tedo gi chiemo. Kuma bende wasepuonjore mar tedo mana ei Gem e gweng' ma Ndegwe mano e kaunti ma Siaya. Nyaka odiechieng' machielo e tedo gi chiemo, nyinga Jael Lieta.